onge gimoro moyudo kata modok go pacho. At the moment, and with some staff who are paid quite a lot of money per month, lakini manok sustainable. A diocese ma bondo wado ni pesa modonje, especially kaka sponsorship mar ginane mar jowuoth mabro wuotho, mago is some of the money mabro keto a project. Lakini gima wacho ni wang'eyo ni ka ji bro chako team of these jobs online, we'll take 10%. So that 10% should be able to take care of the project. Mondo bed self-sustaining. Mondo bed ni kurwanya lochupa 100 computers instead of 35. To co-expand, bokadwa munda expand hinya in one place. Co-expand, adwa munda tigi local leadership. In fact, this project, as I discussed with Governor Rengo, I've discussed with my Member of Parliament, Honorable Tiende. Ko succeed Ralingo Kanyo, then we should be able or duplicate or replicate in other areas. Kanyalo somo moko kuom ote kata ote machielo ma janeno magwa kata joneno magwa podi chwalo no okinyi makawuono ote makamago wasomogi kaito ma jatelo nyalo duoko bobedo koduoko achiel kachiel okinyi makawuono kinyalo mana ketna ote machielo ma ochwal kanyo mar mondo mi wasome achiel kachiel wawinja ne paro kata penjo mopogore opogore ma joneno magwa nitiere godo ote makamano mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng akia ni ok wanyal yude yamo kata kamano Ruth Nyathi Ochieng wacho kae ni mano paro maber kendo dhi konyo rowere to penjna Mr. Tuju ni en ema operate kose en gi joma konye to bende oyiene rowere counties mawuok Migori County donje kose en mana mar joloka to en chakre higni adi moyiene donjo ko bende wacho kanyo ni to bende nitiere kiwango mar somo manyaka ng'ato obed godo mogika to wuoyi wach mibadhi gik binago ichako ga maber to jomibadhi donje alwotwa kano moja. Kaka wacho mbele kanyo wachakira lingo community center ma ACK angigeno ni kawa succeed kendo angigeno bro succeed kawa succeed to jotendwa moko e areas ma Nyanza te nyalo adopt nyalo chako similar programs. Mini gimoro chako samore matek to kichake mo ji neno ni gini tiyo then jomoko donja anyalo wacho for example the first apiko ma boda ni the first one an mana kelo Kisumu in fact na donate gi 45 pikipikis na donate Kisumu and about 20 in Rarieda ne kama apiko temo ochopo kawuono. That was in 2006. So kana kilo apiko gijine wacho ni to ngama bra afford kata kitu petrol mara apiko ndalongo are nendiga. The first in Kenya it was me. And now it doesn't need me. So the same way apparently kwa timu weche mag computer training, internet connectivity and so forth brochopo kama koro ka ji oseng'eyo how to do it then samoro inyalo nyiew computer kata gi jonyuol ni to ibiro ti train to the corridor itimo tijino e dalani kata odu whatever the case may be. What is important is the knowledge. Ato bende Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo ni age bende nitiere higni mag jogo moyiene donjo kose age okomata. Age okomata. To weche mag mibadhi. Well, I don't know how to control that, Gechan. I don't know where mibadhi would come on board. Nikech wanwa puonji to kiseti ko